mitni room wadonje shani kasto wadonje affordable housing yang wadonje ba mondo wachak wang'eni to mano to sechopo kanye gimomiyo adwaro mano Oscar ine iromo gi jopiny maniga chiedh nade mopogore opogore kendo ing'i ahinya weche motenore kod ng'ado ne joma tuo rieko kata joma ni gidwaro mopogore opogore kor gweng' e kuonde dak e kuonde machal kamago gin midhiro mage ma yawagi samoro kubiro ir to nyisi ahinya kotende kod weche mag SHA kata weche mag tuoche mage kale ahinya alwora mar kamiri ichung'ne mano George gima nyalo wacho SHA en gima tiyo maber but midhiero ma samoro ayudo e community kocha nikech community kaka an kaka an CHV the challenges mayudo number 1 for example ng'ato chako chula gini maber koso chako chulo gini maber ochako chulo SHA maber kasto odhi okwamo gi mbele ko okwamo gi mbele kasto kinyne to achiedh nade odonjo kuome tuo odonjo kuome ing'eni kudonjo kidhi e hospital koro mano en oko odhi mbele koro onego bedni ochako manyien iwinjo mage challenges man apart from that one challenge number 2 man ni yudo e community kacha an yudo challenge kaka niya nitiere ng'ato ma jatelo boso wacho ka Kasuko wacho ka nitiere ng'ato ma ok nyal e community kacha but otemo chulo but gima ahero go SHA kopogore gi nini en kaka in kaka ne jazeno ema jowa onego bedni ing'eyo kaka jazo SHA no nikech kiketo ni tiyo samoro tijno ok en tich madhi mbele to nitiere kaka kiwango maging'isi ni pesa michulo winjo to ka okiti to nitiere kaka kiwango moro ma ibing'isi michulo ma achiedh nade mayudo ni seche moko joma jodongo gin gionge kaka ginyalo chulo gigi jatelo sowuoyo ka mago gik mwasotemo kwatero mbele mondo miyo gitimre nade gi capture mago be mondo kony jodalawa jopiny te asaol. Alright, Oscar nitiere gimoro miwacho ni ng'ato ondiko ni otiyo to bang' samoro ok en tich manyalo sustain ng'ato kadhi mbele odugo chung' samoro gibiro gi ywak ni koro SHA gi ok chudi koso gi ywak ni tijgi orumo koro gidwa ni mondo gichak gi ndikre manyien ang'o ma ginyiso kaka CHPs manitiere kor gweng' koro gima ginyisowa e community kocha for example mochulo achula maber noyudo jua kalimo maber mochulo maber koro ing'eni tich orumo ok en tich mondike permanent orumo to dong ing'eni kaka wan jomo chiegni kode e community kacha obiro irwa report ni koro next month ok adhi chulo gicha nikech koro tich orumo koro mani ng'eni challenges mayudo ma koro wang'isa ni koro ka rumo kiyudo matin chula matin no kiko bed dormant kobedo dormant to omiyo stress seche moko samoro achiedh nade donjo kuomi mage mwang'iso community kumwantiere ni community kocha. Right. Tuoche mage ma jo community rengo godo irwa ahinya nikech gima duong' motimo en kopogore gi puonjo oganda e yore mag ritruok e weche mag ngima manyalo konyogi nitiere kata mana tuoche moko matindo tindo monyalo kata timo negi pim kata somo rieko ne ng'ato kapok tuo donjo. Gin tuoche mage ma samoro yudo ka ji rodhno ga ahinya e kinde ma gidwa tiyo kod SHA. Tuoche ma dhano rodhno go be wanyalo wacho ni Mgosi William Ruto timo maber ni tuoche kaka pressure ing'eni SHA en okava tuoche te ineno king'iyo gi machielo cha en okava samoro for example okava tuo tanda kende to SHA odhi okava tuoche te tuoche mwarodhono go e community en kaka pressure ng'ato obeda to kia ni en gi tuo mar pressure en gi tuo mar skari ineno tuoche ilago en obedo to kia koro ine seche ma koro kok nochul gicha to opoya nono to wan kaka community promoters to gine magikungi chopo kuomwa to koro kwad chopo kuom gitwa tero gi hospital tipenjwa ni bo tiyo gi SHA koro kanye mwayudo achiedh nade ko tiyo gi SHA to wadhi maber koko ti gi SHA to mage challenges mwayudo right ma dwaro nitie mondo oganda omed ndikore e SHA dwaro nitie mondo oganda omed ndikore e SHA to kik indikri kende indikri ichule dwe ka dwe but gima SHA bergo kaka ichule kaka chule opogore koro ka kiso ndikori to kanye mabro ng'isi ni kaka an Oscar yoko koro adhi chulo pesa ma fulani kaka in ichulo pesa ma fulani ok wadhi chulo the same rate mana gima miyo SHA anyalo wacho ni ober to kendo konyowa
ei community kocha. Bende nitiere kes ma ng'ato osedhi ma otami thieth moduogo kuomu koywak ni gino mi otami thieth kabisa? Nitiere kese silago to kowadwa wafuatilia nikech en onyalo biro ng'isi ni entie kesila to kinyalo weyo jomirito ni apoya nono kamano. Nyaki follow up ni ang'o miyo ochulo SHA to kogine. To challenges mwayudo ni nowega SHA okochul SHA kaka nondikore ochulo dweche 3 to werego. Kosowe dweche 3 to achwiedh nado donjo to en obro insist tu ni ochulo SHA. Koro mage challenges mwayudoga. Okay.